mar constable. Kwa dhi nyime wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni seche ma campaigns mag riwruok mar KUPPET dhi nyime motelo ne yiero margi mabendo chan bag dwe mar achiel higa manyien. Moko kuom jopuonje kaunti ma Migori koro chwalo ng'ur ka giwacho ni moko kuom josiasa e kaunti no koro donjore e yiero no kotelnegi kod May Abong'o mabende laro kom mar jakeno mar riwruogno e bade ma Migori. Owacho ni jopuonje ok nyal yiero jotelo makare kalure kod donjruok mar josiasa e yiero makamano. Kowuok e kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth ewi wachni. Jopuonje ka otele kod Mikai May Abong'o mori koni wuoyo e apisno mar KUPPET e bade ma Migori bang' kane osepuodhe e laro komno mar jakeno. Riwruok mar KUPPET e kaunti ma Migori wacho ni bende nyaka sani josiasa mathoth koro donjo e yiero no mar KUPPET e kaunti ma Migori mosemiyo jopuonj yiero moko kuom jotelo mok nyal tiyonegi e yono mowinjore. To wabed gi yiero maler maonge gi weche mag kuoe iye. Wan kaka jopuonj wan e siasa mar jomodhi skul. Kuom mano kwayo ni ka wadhi e yiero ma en tarik 10 dwe mar achiel wabed gi yiero maler maonge gi weche mag mibadhi. Ni nitie kaka josiasa mag piny odonjo e weche mag jopuonj to pogo jopuonj gi josiasa nyalo bedo matek. Mikai Abong'o ni sa koro ma jopuonj nyaka koro yie ma jotendgi manyalo tiyonegi e yono mowinjore mok giyiengore kuom josiasa moro amora. Wan gi tim mopogore opogore to an nyachung' kenda wach ma jopuonj osiko kawacho ni kata obedo ni in kendi miluongo ni independent to in candidate mar jopuonj. Gimomiyo na yiero mano nang'iyo ni weche mag pogruok e tim gi gikelo jopuonj, gipogo jopuonj. Wan joge ng'ane, jogi bende joge ng'ane. To kochopo kar May Abong'o ka to giwacho ni mae kama riwowa. Owanimo kuom josiasa osebiro ka koro tiyo kod yiero mar KUPPET mondo koro konygi e yoregi mag siasa e kinde mabiro. Mana ni debed gima ber ka josiasa ne donjo mondo gimed riwowa kendo giketwa wati kanyakla. To ka josiasa donje weche mag KUPPET aeto weche gi lokore kendo pogo jopuonj to koro ok nen maber ahinya. Jalar komni ma jakenruok mar KUPPET e bade ma Migori wacho ni jopuonj nyaka koro ng'e ni tich ma gitiyo en mano ma jolony kendo wechego mag siasa koro ekonego donjie. Ne omeni jopuonj nitie kod midhieche mathoth ma bende koro inyalo mana tieki poni jotelogo mochung' motegno e kedo ne ratiro mag-gi. Ok obed gima ber ahinya ka jopuonj chiwo ywak to ywagno rumo mana gi e loka. Omiyo ywagno inyalo chiwe e yo machielo, duol machielo koa e ofis mwaluongo ni ae branch kasudo kadhi malo. En adier ni jopuonj ok oseyudo duoko maber kata ok gisebedo kitimonegi maber ahinya kochopo e weche mag thieth. Mae biro e kindeno mabende jopuonj mopogore opogore ma osewuok oko mar law lewni mopogore opogore mar KUPPET koro dhi nyime kod kampen margi e kaunti ma Migori motelo yiero ma idhi tim dwe mar achiel mar higa mabiro. Ne nyakalondo mar Moi kuok e kaunti ma Migori, an Jojuma.